Regini senators ndalo moko na ywak ni jogi ochawa. Bwana nyoje igedi Cliff Mitugo mar Senior Council. Polo tiende no. Nyisi ni jogi bendo ng'e. Nikech okwayo ni gini to kikumawa. Wayie ni gini en tok chik. Wayie ni manok tijwa. But wakwayo ni kikumawa. Iru kamano. Nikech ing'eyo teku ma CDF nigo. To bro paro ni lweny manyewa goyo weekend ka gi SG. Gimomiyo lweny nyo ne lich en ni nyewa ko ni nyaka walu chik kaka jofuambo. Kaka jochung weche mag jofuambo ok wanyal bet kamoro to arem chopo chik to adhi mbele gi timo gik moko then waduogo to wakone MPs gi ni nyaka ulu chik CDF ni okotimo ang'owa onge chik. Chik koselosi to nyaka luwe. Nyaka luwe. Nikech karani ilose nang'o kok wanyaluwe. Ka Paul geri ong'eyo maber ni CDF ni onge chik. Ang'o miyo pod gidware? Makoro giwacho ni kuyie to wenwa go uraweya. Ting'eni Paul committee of experts. Yes. Gin gizaba Kitonga. Gine mana gimako migawo maduong' ahinya loso katiba makoro kabisa. Emomiyo ne ging'eyo magigolo CDF ne magikoni devolve functions nitie. Modong itimo gi national government. Mar 85% madong maloni. Ema koro nyaka gilunwa ni to 85% madong maloni tiyo nade. Nikech samose los budget. To counties yudo mana atamalo 15 kende. 85 kata 85 dong e sirkal mamalo. So en tij jaod bura mondo ng'e ni to atamalo 85 modong'ne ber mane ma japiny yude bende itiyo kode kaka dwarore. Nikech kata sani loso budget VOJ. To mae gima dwa kwa jood bura. Nikech ging'eyo kaka wang'eyo to jopiny bendo ng'eyo ni CDF ni to onge ang'owa chik. Sama ilose budget ni ka nitie ndara moro e koru gweng'i kata constituency mari midwa nolosi mae sama idhi kuodhe budget committee tikoni anto adwa kama kama. Ka nitie osiptal moro mineno ni nyaka losi, mineno ni nyaka ber, tidhi bet piny gi governor tikoni governor samiloso budget ni nikech health ni to is a devolved function. Yie iketie pesa e budget mari mar osiptal ni ka ng'adhi od bura malo. Sama wago kogono, sama wawacho wach division of revenue bill ni, tabro chung matek gi counties mondo pesa ni obini.